Jatend piny Migosi William Ruto okwayo oganda kata jopiny mag piny Japan mondo mi oket mwandu e pacho kae kendo mondo mi gitim limbe e pacho kae kaka yo mar medo tudruok, keto tudruok makare e kind piny Kenya kod piny Japan. Kenya is the cradle of mankind and the custodian of humanity's earliest heritage. Magical Kenya offers breakthrough and breathtaking landscapes, wildlife, and diverse cultures. That is why I have always said that visitors to Kenya are not merely tourists, they are actually returning home. Jatend piny bende okwayo kambino mar Yokohama ma bende yudore piny mar Japan mondo mi oket mwandu e pacho kae ka bende okwayo sirikal ma Japan mondo mi one ni obero weche mag teknolojia manyasani e pacho kae. People to people partnership for shared prosperity captures the true spirit of international cooperation. Ultimately, relationships between nations must serve the common good of their citizens. These ties are well cultivated through cultural exchanges, educational programs, sporting collaboration, and knowledge sharing. Mano mabedo kelo e giko mag weche matuche kor gwenge.